mag olony ne jogo man kod mich mopogore opogore sekta mar loso mwandu ka okodeo kama sombgi ochopo kaka yor konyogi yudo tich e apise kod migepe mag piny owacho. Jagoro mongirore e bad migawo marango weche mag tiegruok Esther Moria owacho ma nyasi mar sidho kondo mane obage ne jopuonjre maromo 3,000 motieko sombgi higani ka tiegruok mar Thika Technical Training Institute e kaunti ma Kiambu, kama ne owacho ni piny owacho bende biro gero kar tiegruok machielo boma ma Thika mondo mi odwok chien kwan mamalo mar jopuonjre mantie Thika Technical Training Institute maromo 10,000 ne oten gi jaod bura ma Thika Town Alice Ng'ang'a. Iko watu wengi sana hapa kwa jua kali wako na skills mzuri sana, but they do not have certificates. The government of Kenya is in the business of equity, and therefore we want to request you, and please tell the other Kenyans who have certificates but are not certified to walk into our institution.